Telo mar riwruok jopuonj mar Kuppet bade ma Meru ochano kenge ne ng'anyo mar jopuonj machakore wuok tich. Kane giloso gi jofwambo, jotelogo noyango ni onge gino madhi chungo ng'anyo mochan timore. Jotelogo eko bende ochiwo siem ne jokanyo ma ok bi donjo e ng'anyo ka gijiwo jonyuol mondo mi kik or nyithindo e skul ka onge japuonj mabiro donjo e skul. Jagoro mar Kuppet bade ma Meru Karuti Chebere oyango ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka winj ywakgi e winjruok mar higa 2021 nyaka 25 mar CBA. Moko kuom ywakgi en medo lemo jopuonj maromo 130 kod koso ndiko jopuonj maromo 20,000 ma bende gijiwo ni mondo mi ondiki e yo mongirore. That on Monday we are withdrawing our labor due to the industrial action that commences on 26th August 2024. Hatuendi shule na hatutaenda. Hii serikali imetuchukua for granted for a long time. Kila mara wanatuambia hivi, wanageuka. Pesa zimetangwa, zinapotea. Sijui inakuwa namna gani. Wanatuchezea kama watoto. Hatuko tayari tena. Tumekataa. Tunaomba tu Mungu asaidie wale wako kule juu, tunawaombea asubuhi, jioni na saa 7. Msije mkalegea. Msije mkatuambia tuachane na huu mgomo kwa sababu tuko tayari kwenda mgomo. We are in solidarity, and teachers of Meru, this time it does not matter which cause you support. Let us all be united for the success of these demos. We will surely occupy TSC.